lwasi makare mar timo ohala kendo dongore kanyakla e yore mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ng'ikruok maduong' ochomo sekta mar thieth ka koro riwruok mar lakteche obuono bago ng'anyo matin ne juma achiel. Mano tok riwruok mar jochiw thieth bende lando chungo tijegi. Riwruok mar jotend lakteche ywak ni piny owacho mar Kenya Kwanza okosedeo ngima lakteche kaka negisingo e manifesto margi. To kaka Simfos Okinda leronwa, counties kaka Kakamega, Busia, Garissa, Machakos, Kiambu kod Nandi chano dhi e ng'anyo e thuolo machuok mabiro. Nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza kautelo e higa mokalo. Maka dakteche ywak ni nyaka sani pogi ketie tim moko kuom manifesto manegisingo mar bero ngima lakteche. Riwruok mar lakteche koro wuok oko mar kwedo ngima mathoth lakteche odak e pacho ka gibuogo ng'anyo kendo kelo ng'ikruok maduong' e migawo mar thieth. Riwruok mar jotend lakteche manonek kotelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela wacho ni lakteche kalo e midhiero mathoth kaluwore ni piny owacho ojwang'ogi. The healthcare workers in those particular places, because it doesn't make any sense when there's a clear guideline on how much healthcare workers should be paid. There's a doctor working in Nakuru County being paid in agreement. Then you decide to wake up and give some funny, useless contracts that you don't know where you get them from. And the same thing happening in Kenyatta National Hospital. Yet you expect these doctors to work in the same facility with their colleagues. We have judgments that have dismissed this. Gimomiyo counties kaka Busia, Kakamega, Garissa, Machakos kachiel kod Kiambu chano bago ng'anyo e thuolo machuok mabiro. Koro is Nakuru County ni wakedo gi notice mako gi change contracts go to the biro negi. County mar Machakos bochako strike week manyien. Kenyatta Hospital beriembo jotich jodekteche kaka kowinjore. Lakteche go bende dwaro mondo gidonje winjruok manyien mar medo gi osara kod piny owacho kaluwore ni nengo ngima sani oidho. Lakteche wacho ni winjruok mane gibedo go mogik kod piny owacho en mar higa 2016. Wadwaro mondo lakteche omed msara mondo gibed gi nyalo mar dhi e tich mar timo tije kaka dwarore. Sa ochopo koro mar bedo piny mar ndiko CBA manyien madhi miyo jotich mag dakteche msara madwarore. Komachielo bende lakteche kwedo meto mar omenda ming'ado ne okumba mar thieth mar NHIF ka giwacho ni migawo mar thieth nyaka ler kaka omenda go tiyo mondi. Ka nitie kwe NHIF, nitie thagruok ma nitie NHIF ka onge tiene mondo med pesa nyaka ket accountability kanyo. Nimar jopiny onego bed ni kochulo NHIF to yudo thieth kaka dwarore, dakteche kosethiedho onego bed ni chulogi gi NHIF no gi osiptende be. Ok ni pesa no dhi e ofuku mar ji matin. Magi biro ndalo machuok kende tok riwruok mar jochiw thieth bende lando ni gibiro chako ng'anyo margi e kor dweni. Simfos Okinda, Ramogi TV. Mano report ma Simfos Okinda ewi mago lakteche kata